Chokaya oko. Kamana henya awinji maber kowuok e kaunti ni ma Mombasa to mana kaka iwache no wantiere e romo magala moro makelo laktache mowuok e pacho ka mangima matudore gi korka weche mag bero koni gidwa twak ewi weche mag neno ni ere kaka ginyalo bero chenro mag thieth to chutho mago moting'o weche mag bero. An kaendi gi moko kuom gi adwa mane gichak na chaka gi nyingi to ginyisa ni ang'o gene ma gitwak e odiochieng' kawuono. Chak na chaka gi nyingi tinyisa ni to gin weche mage mutwak e odiochieng' ma kawuono ni. Erokamano ahinya. An nyinga Dr. Nelson Oduoro Uma, an plastic surgeon. To wabiro Mombasa ka mondo wabede conference ni mar Kenya Society of Plastic Reconstructive and Aesthetic Surgeons. Koro gima duong' mokelo waka en wachi mag loso, gi mag somo, gi mag ng'iyo new innovations, gik manyien matimre e piny, gi gik ma jomoko jowetewa bende timo mar mondo okony jotuo e yore mang'eny, kochakre gi yore mag ber mondo ng'ato maumbile meke dende obed maber, to gi yore moko mag temo konyo jotuo mohinyore, jotuo manowang', jotuo manigi tuoche moko ma oketho dendgi. Koro watemo loso del obed odok maber. Ng'ato nyalo penjo ni to midhiero mar timo bero mag iluongo ni plastic surgery ni ong'eny marom nadi e pacho ka, to gin ang'o gene mutimo mar neno ni samoro urakuru kodgi? Tich madwaro plastic surgery ng'eny sana e area ni, nikech iyudo ni jotuo mang'eny hinyore to gikia ni nitiere kony ma ginyalo yudo mondo oduok delgi obed maber, mondo gidhi mbele gi timo tich kaka ne gitimo chon ka ne pok gihinyore. Wakonyo ji mang'eny ma owang', mane adhola ok nochango maber, ma koro yudo ni delgi ong'wony. Koro yudo ni ok ginyal tiyo kata ken lwedo, kata ken ng'ut, kata ken wenge gi dhogi okethore. Koro yudo ni functions mang'eny ma gitimo nyalo tamogi. To mago tabu mang'eny ma ji nigodo. Mago man examples, lakini gik mwatimo mag kaka plastic surgery to ng'eny. Jotuo mang'eny mwa ikelonwa bende wuok kuom specialities moko, ma ka gichopo giko mag ujuzi margi, to samoro wanyalo biro mondo wakonyogi kaka wanyalo loso wechego. Wang'in achiel kuom midhieche ma osebede pacho ka en nengo mar thieth, especially kitimo surgeries makamagi. Akia ni magi begin twak mutwakie nikech japiny ywak ni garama mar thieth ni malo ahinya. Garama mar thieth nyalo bet mamalo ahinya, lakini nitiere conditions moko ma iyudo ni insurances nyalo konyo godo jatuo mondo oyud kony. Koro weche mag garama to ok wang'iga ahinya sama watimo tije ainagi. Ber ga ahinya mondo jatuo onewa mondi. Ka wasenenre gi jatuo to koro weche mag garama wanyalo discuss, nikech loso shida no gi tabu mang'eny ma jotuo kalie the main agenda. Garama to weche ma wanyalo ng'iyo ka waseloso plan mar thieth. Erokamano ahinya. Wayude daktari machielo machiegni ahinya, chakno ne gi nyingi to inyisa ni to en midhiero mane mapek ahinya muneno e seche motimo thieth makamagi? Erokamano. Kuom nyinga iluongo ni Eric Ragalo, an aja Siaya, kora Siaya ka baba, do ing'e Siaya maler. Aloso gi jogandawa kang'isogi ni an athiedho adhola. Adhola nitiere adhola mang'eny sana. Inya paro ndalo matin ninwang'o miyo moro nigi adhola e tiende higni madhi 10-20. Kuom kimombo luonge ni venous ulcer kata arterial ulcer kata adhola moko mag mikelo gi sukari ka, mago te wathiedho ma nyaka tim nade, nyaka changi. Koro joma ng'eny man gi adhola mang'eny kuonde piny luo kocha, wan nyaka Kisumu, nyaka Kakamega. Koro wanyaloso bang'e, wang'e kaka wanya thiedho kata wanya konyo oganda, nikech mang'eny gikia no adhola ni tero kure. To ipenjo maber sana ninto duoke penjo no kendo. Midhiero mage mukale ahinya e chutho e seche mutimo bero makamagi?
Midhiero mwango en ni kwadonje county kocha kata kodonje piny kuma wadake kocha, ng'eny jopiny kia nitie gimiluongo ni plastic surgeon kata wound care specialist. Inwang'o joma ng'eny information kaka giongo gono gidhi temo thieth kuonde mang'eny ma ok ginya nwang'o konyruok. Mar ariyo en hospitande mang'eny sani kama wantiere ni giongo gik miluongo no products kata masinde mitiyogo mag plastic surgery. Inyalo nitie gimiluongo ni dermatome magolo ngozi e dend dhano. Dermatome no inwang'o ni county mang'eny kata hospitande mang'eny ma mwalo dalawa kucha giongo go. Mar ariyo inwang'o nitie gimiluongo ni mesha no bende onge. Mar adek inwang'o ni kata hospital wuon nitie gik mang'eny monego bed ni watiyogo gionge. Koro wadwaro gima nyalore ni wanyal wamakre kaka daktache mwalo dala kucha ga counties wane gik maginyakelonwa mondo jothieth obed mayot. Alafu bende training wadwaro ni ka counties kata piny kucha wanyano kaka wanyano opportunity mwanyalo train nurses ga clinical officers kaka ginyalo take care kata thiedho adhola gi kapok gibedo madongo ochopo ka plastic kama koro idwaro notim gik madongo mauma adhola go. Mar adek ng'ato kowang' itimo nade dala kucha udi mwango prevention maber ma wang' ni be onge. Ka ng'ato wang' ochopo 60%, 70%, 40 nyaka 30 watimo nade. E training marwa Kenya kae wang' gimiluongo no ban ok wapuonj ji maber kaka wa prevent ang'o ban kaka wa treat ban. Koro gik makamege modwa ng'iyo kaka wanyalo train jowa mwalo kucha watim a lot of CME reach out. Koro mane kony madwaro Kenya omiwa. Mane midhiero maduong' man go e Kenya wane. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, wantiere gi jolony magin laktache mochung' ne weche mag bero ka gitwak e weche mopogore opogore kendo wantiere kae mar neno ni waluwo ndach wachni kata sigana wabiro miyo janeno marwa mar Ramogi e seche mabiro. Ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko ka intiere kaunti ma Mombasa. Wawinjo kanyo kaka lakteche oloso ahinya kotudore kod